Nyakorom gajwanga chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro en mar pok opogore. Chenro mabende tayo kod an Sharon Ong'ao. Okiny makawuono kineno toka ineno chumbe. Ranyisi ni antiere hardware. Antiere duka mano mong'ere kaka Kogelo Welding and Fabricators. Mantiere e gwenge mag shopping mall Utawala mane county ma Nairobi. Abiro bedo kaloso kod jal mabende en wuone dukani mong'ere kaka Lucas Oyiero. Jal mabende osebedo katimo tij welding chakre higa mar 1998. Obiro bedo konyisowa kit pok ma entiere godo ma en loso chumbe mabende osebedo kowang'o rang'iny mopogore opogore. Machiegni bed kodwa nyaka e giko mar chenro makama. Lucas, machiegni e chenro mar pok opogore. Nyakorom gajwang' manaka nasenyisi gi sani koro aserado ka gi Lucas Oyiero. Lucas, machiegni e chenro mano mar pok opogore. Mana kwa chako inyalo mana nyiso nyikwa Ramogi ni Lucas Oyiero en ng'a? Iluonga Lucas Oyiero. An jalego Kogelo Nyang'oma. Koro kae ma watie. Lucas, nikech itimo tich mar welding, inyalo mana nyisowa sigandi matin. Lucas nochako welding karang'o mochopo nyaka kama intie? Apuonjra go higa ma 1998 ema bire Nairobi ka, kendo ne an kamoro ni Kasarani Mwiki ema nachake ka puonjra. Koro bira kode kamano. Atiyo ni ji kaka en tich ma bende kisomo nyaka idhi kendo kagima inie pap. Koro itegno matin. Koro nabedo kanyo, abedo ka koro wamako contracts to watiyo. Koro chopo kama koro abado mondo abedie gi mara. Koro nabiro Utawala ka abire 207. Dibeni Lucas, tijini nopuonji gi ng'ato koso nidhi yudo tiegruok kumoro ma ok ichako tich mabende timo? Nopuonja gi ng'ato. Tijini nopuonja gi ng'ato. Japuonja iluongo ni thedho ema nopuonja Kasarani Mwiki kocha. Koro wadwa nomako lweta buk tera ire. Onyisa ni wuod madha piny ok ber ahinya. Challenges bende nitie dala, somo ne koro ok ne idwa ni som tiyudo kaka michopie malong'o onge, kami mak malich mane nyalo yudo onge. Koro nong'isa ni tera e tiegruogni. Koro mae ema nosiemona. Koro kana nadonje gi chunya duto, kech ne en tich madwa naher, adwa mondo awuogie kama antie aba chopie kiwango machielo. Nyaka sani nikech higni 1998 en higni mang'eny. Nyaka sani kwantiere higa mar 2023. Tij welding dwach ni seteri nade? Higni go te aseneno gik madongo kendo mang'eny. Nikech samo wuoyi Nairobi ka an gi dalana, an gi oda e Nairobi ka ok achul rent nikech mana tijini. Dalawa Lagos an gi dalana Mwagero mana ni tijini. Gik matindo mang'eny mosetimre, nyithinda somo nikech tijini. Aonge tich moro machielo mopogore mana gi ma. Koro aneno ka en gima ber mosekonya kabisa. Tich en tich, tisenyisowa ber mabende isebedo kiyudo chakre nchak tijni. Nyaka sani dwach ni achiedh nade mage mabende isebedo kiyudo kaka jal mosebedo katimo tij welding? Changamoto nyalo betie. To changamoto bet nikech kaka ndalo bende dhi. Kaka ndalo ma changamoto betie. Manyiso ni ndalo machala kamae yudo kata ka stima ni malo. Koro yudo ni ularre kod kech bende kasamo kelo ni tich idwa mondo yudi mari moro matin. To kendo kiyudo ngoni idwa mondo kendo stima kendo okawni yudo ka stima kawo pesa mang'eny. Alafu kendo changamoto en ni ndalo machalo kod magi nitie styles mang'eny mowuok manyasani. Kech ndalo machon ni losa ni bora ni loso gimoro. To tinende ni iyudo ka ng'ato dwaro gimoro ma kata oyude picha. Gimo yude picha samoro wan ok nwang'eyo. Koro wabende wadonje picha no wang'echo no ok wanyal tamre ni ok nyal lose. Kech giminene picha en gima nyalo loso. Koro watemo matek wabende wadonje mtandao to wayudo gik manyasani waketo nigi. Kech customers dwaro gik manyasani bende. Ohala ko ohala ka ng'ato chako nyaka obede gi pesa mochako godo ohala mabende gi dho ngere luongo ni capital. Akeni mar mondo mi chako ohala mano mar welding ni chako nade? An ka chako ohala ni to wariwre go siepna moro.
pole no senindo. Wariwre kode to wawacha kendwa ni bwana. Kik wabed ni watiyo ni ji ahinya mang'eny, wabende wabedie gimoro matin. Ne wan gi masin achiel, masin mane bathani emane wan godo. Koro kwariwre kode to wabiro tawala ka 7 no ne lweny nitie mar post election violence. Koro ka wabiro kanyo to kae ne kwe ng'enye nikech ne onge dhawono. Koro ka wabiro to wayudra yuda ni landlord owachonwa ni odwaro siling 8,000 mar rent, I mean 4,000 rent kod deposit. Koro noro 8,000. Wane wan 4,000 no kende. To wayuak ne no mer. In wayio ne gawa maber ne jaluo wa ne wuod soba, wuod nyakwadaka. Ng'iso wan bwana, donjuru chaka nikech aneno ka utindo. To udwaro gima nyalo konyo. Koro nwayudo advantage kanyo kwacho 4,000 ema nwamiye. Kwasemiye to watiyo kae ne kora kigero. Kunde gi ne rode, kunde gi ne nena onge. Koro kunde gi pong' mana ka koro wan ka. Koro nwayudo advantage ni kunde gi kora ka ne gero, alafu nwabiro kod lwedo maber. Nwatiyo tije maler. Koro joma ne kae mane wayudo kuonde gi kagima ne wahingo gi, nwabaro gi ndasi e finishing kod kaka be wa handle customers. Koro ne watiyo maber, be wa improve mana gi pesa mana ma customers omiyowa. Koro ka wadiling mondo koro wang'i ni to koro wanyalo dhi step mane. Koro wadwa no osiepna no ool, be no wuok oweya, tadong' kanyo wuon. Koro bende sama dong' no, tabenda choko para, wacho no koro atim nang'o nikech tije moko nitie nyaka ti. Koro na osiepna moro tera Equity Bank. Koro bank kanyo Equity no emane akwongo go. Pesa na makwongo yudo mana mayudo to ka holo. Bende inyalo mana nyiso Mbakaoromo ga juang' wuodhi gi Equity osebedo nade? Ndalo go duto ne yudo akeno ga mana Equity. Na kena to pok na join sijui wach moro ni inyalo bedga gi holo kata nini kata weche momoko go. Koro na kena samora kano tayudo ka kenda dhi agulo gi ka onge gi monega tim kodgi ta apoka kendo kora ames. Koro nochopo 929 makoro nadwa dhi nyiewo ploda moro ni Kamulu ka kama sani adakie Kamulu mwalo ka. Koro kanyo ema ne osiepna moro ong'isa ni ikano ka pesa kanye. By the way ne Mkikuyu. Ong'isa ni ikano ka pesa kanye. Ong'isa na kano ga Equity Bank. Equity Bank kikene to ikena onge gimitime. Koro apart from keno to osiepna ni ng'isa ni bwana gini ok nyal mana bedo ni keno kende. Equity Bank nyalo konyi bi kata ka koro keche sa moro tich larre mteja yudo ma ing'ena adiero nyalo mi tich na ionge pesa. Sama ionge pesa no irango kuma di yudie pesa tiyudo ke ionge go. Koro ne wayudre ni Equity Bank konwa dhi ana wuona dhi awuon. To kaka ne girango kaka ne mucha be ne ok tek ahinya ne aonge gi ngufu to gi ng'imia advice ni warang team warang group kata mag dia 15 mondo mi wabed go kaka ginene kaka wariw yani obed riwruok. Basto kwase riwre to adhi Equity Bank to basto omiwa loans. Koro wan wayudre da josiepe na mana jo hala man ka. Mana kinyalo nyisowa kaka Equity chiwo hola, in mani dhi bengi mar Equity koso nudhi kaka group? Mana jo biashara mane nitie within the area ma wantie ni ema nwariwrego. Nwariwre wanyaka jok moko ma bende uso mana nyanya, uso mana kitungu nyaka mine, wayudre dhana 15 kama. To wadhi Equity Bank. Gikelonwa mwalimu, gikelonwa japuonj mo a Equity Bank. Ochako lecture wa puonjo wa kaka onego bed watimo. Watimo savings. Koro wagolo savings, wagolo matin kabisa 200 no wagolo savings. Koro ginyiso ni unchaka gi savings, ugola savings ne ginyiso wa ni 200 ng'ato ka ng'ato e week ka week. Mano mana savings to, mano ndalo no. Koro nwadhi aka mano to japuonj no nyiso wa ni the more mu save the percentage ma ng'ato save go, pesa ma ng'ato save kotieko gimoro 6 weeks. Pesa ni ibedo multiplied by 5. You see? Koro kanye man wadhigo loan mokwongo den 30,000. Koro 30,000 no eyudo ka be jomoko bende kagima obaro ndasi to jomoji amini mong'e ni nitie gima timre nene oji amini tu be nyaka sani o prosper. Koro koro ki an awuon nena konyra kodgi nikech kana ayudo ni 30,000 to 30,000 samoro nene ok yot na yudo e ndalo cha.
koro nayudo pesa malong'o monego atim go gimoro. Koro an welding kano gi welding kama nawang'o nyaka wheelbarrows moko makech ndalono nigedo ka. Koro nawang'o nyaka wheelbarrows, nawang'o nyaka mkokoteni gi, nawang'o kabisa. Koro miya pesa. Koro yudo ka an aduoko pesa no piyo. To Equity Bank ne gikonyo nikech en reducing balance. The more michulo piyo, the more ma bende ok ichul interest mamalo. Koro nomiya konyruok mang'eny kabisa. Koro nomiya koro an koro bank ne man koro ne ka mwandu na matimo gi orumo. Adok mane form, adwaro form, yauro form ajasi. Adwa dhi kaw loan machielo. From 30 ne giketo nyaka from 32 to ne awae 30 to adhi 50. Kamano. Ko yudo ke iyudre pesa moro miyudo dichiel ma ok de yudo ka tich okeloni. Bende nyalo bna nyiso ko tende bende tiegruok ma bende gisebedo ponono ka gichuno. Trainings margi ne gitemo expand, ne gitemo nyisowa ni biashara nyaka koro kendo bed mamalo. Kechi ok di wabed gi biashara manwatimo na ndalo mokadho, higni mang'eny mokadho, gi biashara mitimo sani nitie pogruok mang'eny. Nitie biashara mokwongo ne gipuonjwa ni kuna nitie challenges. Mondo i-maintain, mondo yudri e challenges go, nikech nitie joma loso gik mabeyo, nitie jok ma keto ohandgi to tere ginene, tere kata e sime, keto kata e WhatsApp, tero kata e kuonde mopogore e mbui. Koro e mbui kanyo yudo ka jok moko ne dwaro kata gimoro, to in ng'at ma ok dwaro, in mo giki ok odhi e mtandao go, in ok yudi. Koro ng'at ma odhi e mbui cha te yudo, kendo yudo customer, kendo yudo tich. Koro kanyo bende ng'isowa ni gikwa duto mwaloso, giwatergi to wakete e mbui, to bas to joka dhi landowa. Mano be waseloso gik moko ka, waseloso tendini, waseloso gik moko waseyudo ka jomoko luongo nyaka e mtandao kanyo. Ni ayudi kama, odwa ni los na gima chal kama. Bende Equity chutho jal ma bende samoro siero kod Equity wajaneno ga kramna lines mopogore. Aneno moro kata mnatoka ka. Akeni in gi lines mage ma bende sibiro ka siero kito hala ma bende temo. An gi lines mag Equity Bank nikech an gi options. Nitie kaka Equity moro nitie neno ka. Nitie kaka Equity keto yo mayot, so that kaka koro an jo Equity ne gitemo nyisowa ni mondo mi wabed kodgi, being ni wan Equity koro wakeno kodgi, wan gi usiano maduong', nikech sama kano bira moro Equity kacha to ginena ka ng'at ma bende inyalo being na keno no miyo ginyalo miya kendo option mar timo gimoro. I mean in terms of medana pesa moro, ging'isa agi kanye pesa na mana tiyo go cha gi kanye. Koro sani watiyo gi option mar nitie account na mamba mar Equity, and then kendo nitie anyalo kendo donje simba ta dial *247#. Mano bende ayudo options mag payments ichula through that area. Koro mago duto nitie option gin option mag chudo kata mag kawo pesa kata yudo pesa kuom customer. Lucas, bende kopogre gi oro pesa e sime, samoro kaka customer kubiro kata mni duka nika manoko gelo welding and fabricators, en gi options mage mag chudo? Kopogre gi oro pesa e sime, gimiya cash. Sama gimiya cash, ngena na ndia Equity Bank. Sana ok ayie cash nikech cash samoro inyalo ipoka itiyo tiji iyudri tich ma ok idwa tiyo god cash. Koro sama I insist mondo gichula through bank nikech mano bedo safe. Nikech sani ok inyal ting'o pesa ndaloni, and then samoro en pesa maduong' idwa mondo kik ibed guilty kani in gi pesa. Koro a direct gi mana through Equity Bank, gi oro na nikech account na mar Equity nitie ka, gi oro na go manyiso gi to gi oro na kanyo tadhi akawo kanyo. Lucas, nikech ka ende gwenge mag Utawala kata mna kopogre gi Utawala, en geno mara ni intere gi customers mopogore, customers magi ka chulo mwandu ma bende iloso negi gichuli nade? Customer na temo keto gi mondo gichula e Equity e account na, ginyalo miya direct e account na, keche samora tiyo gi account direct, alafu antindo nitie option kendo machielo mar nitie mar Equity till. Gibiro Equity anyiso gi till na namba mara mar Equity Bank, mano pesa go duto pod adhi yude account na. Manyiso ni gimomiyo atiyo kod Equity, anyalo atimo kamano mondo mi abende chieng' moro aparo go Equity Bank, kendo aparo mabor kama wasewuok kodgi, nikech wasebedo kodgi gi usiano ya karibu in terms of chudo kata loan mara ipone. Samoro piny bedo matek ma kaka wachud onge tiyudo ka mwalimu mar Equity biro wacho ni Lucas, an mosetimre
to en joma understand gin jok ma wacho no okay ka en kama to watim kama, and then gin umnyalo kata mi be idea ni ko bedo kama tim kama, so mano miyo koro wanga kodi karibu. So atemo prefer customers na mondo chude Equity account na direct, and then kata option machielo en Equity till mara, koro pesa guduto ka dhi yudo tayudo gi Equity Bank. Nikech kinde thuolo gite iwacho ni bengi mar Equity osebedoga kama kobadi kasiri. Akini kinde thuolo mar higni duto te, hola mar Equity osekonyi nade? Kit ohala ma ben atimo anyalo wacho ni wan ka ma watiye ni ma workshop mangiso ni wan watimo service ka gima waro onge, wan watimo gima owuok e pacho watimo gima customer dwaro, kendo watimo gima ujuzi ma wan godo. Ka wacho ni wadwaro loso dhoot, to dhodo ne mo loso, ka in gate to gate ne mo loso, koro bro tegemea en design mane. Koro an gima nyalo wacho ni Equity osetimo na kata kuom in terms of loans. Koro being no atimo service, akaw loan mondo mi akaw go tich. Awacho ni nitie tich ma ngato yiena ni en tiji 200,000 kata 500,000, ta onge pesa no kanyal rich pesa no at the moment ma odware no. Jomoko ni oko ka ma gin grito mana mano ni kage yudo to gitimo. Koro wan samoro ka onge go to mano obvious okuongana kendo ka dhi yude. Koro ka ringe bi Equity to gimiya akwayo pesa no, to gimiya pesa no, to bas adhi achulo gi kulingana gi service ma timo nade ma timo. Mangiso no ka ok siling 1,200 to wandikre ni gini dhi chule gi duration marom nade, wawacho ni kata ni en 2 years. Koro mane wandikre. Koro the more matimo service cha, the more mabenda yudo pesa ma atumo gocha taduoko ni gi matin. Koro abende pesa no abenda yudo apoka ora pesa moro maduong' madaka yudo dichiel. Kwa yudo ka bende kata school fees na mar nyathi, gik moko mitimo kata mag dala wa kucho, gik moko nitie kaka koro bende iyudo ka in e comfort zone moro ma bende ni ok ipar ni nyalo richi. Bende motelo chien kocha Lucas ni secho ni bengi mar Equity osebedo karamna ka chunu tiegruok kaka unyalo uso kit ohala ma untiere godo, dhongere luongo ni marketing. Akeni mago osekonyi nade, mbui mage ma bende yudorie? Koro sani kaka mbui mo an godo sani sana watiyo yuda kata Facebook, yuda kata WhatsApps. Koro mangiso ni sani nitie kaka ne gipuonjowa ni sama idwa mondo products mondo ngere, koro kete mbui to mondo joma nyaka ok alwora ni kende. Koro nyaka kata tiyo ka to customer moro ni keleleshwa, anyalo tiyo ka to customer moro ni ka wabet kamoro achiel to anya rumo piyo, kech ng'ama oluongo wiye kamoro achiel rumo piyo. Koro nwayo wacho ni okay, kech kuonde gi koro kako segero serumo, koro ka ok gedie, mangiso ni to tijwa ni to pod mna tijwa, mangiso ni pod nyaka kendo wachak warang mteja moro kendo moa kama chielo. Number 1, ng'ama miwa mteja en tich maber. Ka watiyo maler to wuon odcha osiepne mobiro lime dhi penje ni to gini golo kanye, tidhi kele irwa. Dong mano wayude ing'aya joma akalo ko iketo gik waga e wi udi, dhi nyiso dhi mana prefer dhi mana kelo joka customer cha dhi mana biro kuomwa. Koro en ohala ma en gima ber mondo ng'ato tim maber, mano mokwongo. Number 2, ne gitemo nyiso wani waket gini e mtandao, koro wabedo kamano, and then ginyiso wani keturu gigi e mbui mondo ung'eru gi joma oko. Koro ng'eruok gi joma oko ne gitemo nyisowa maber ni udhi to umarket iketo gikugi kod customers machielo. Koro kanye ma wantie koro matemo wacho ni kidwa yudo gikwa, nikech gikwa gi kaka gibeyo kama ne wadwaro jo ng'egi kata jo oko bende ng'egi ni watimo kamagi. Koro an waketo marwa e mbui Kogelo Welding and Fabricators. Nyalo mana nyise Nyakoram Gajwang' nying mbui ma uyudoru gi nying mbui ma bende utiyo godo. Koro mbui ma yudre idhi en Kogelo Welding and Fabricators, www.co.ke, kanyo ke yudo tidhi ilo wadhi odwa kanyo. To nying mar Kogelo akeni nowuok kanye, nang' mane niero nying ma kamani dukani? Kogelo ni an janyang'oma, awuok Kogelo. Ing'eni jomoko osewacho ka ni en nikech an jaluo kuloga jo Kogelo te. An original ma Kogelo. Kogelo ni achake sama koro ndalo momera mobama nobiro. Ndalo no ema koro ne Kogelo ni ovuma, to bende beda naketo Kogelo no
osemiyo abedo gi ji keche ka ng'ato wacho ni gigi loso mana ka ogelo to gino bende ng'en mago bende en part bar business nikech ng'en koro chopo kama koro nyaka watim ohala koro ing'iyo to nying mane manyalo miny bed gi huma kech kiluongo ni Lucas to Lucas ng'eny kiluongo ni ng'ano ng'eny koro ogelo ni being ni an jaheria no an jagweng' no mano an gi confidence mar kete bende obedo registered en kaka company aya kendo being ni bende wuoyi mang'ongo ma jatendwa maduong' man ja USA bende akono bende nomiyo moral mar ni keto gino an koro kata mano bedo nyaka nyinga wuon an ji ong'e an kogelo iye ka. Ang'e nitiere rang'iny mopogore opogore mag chumbe to tich mitimo en mar welding. Aken kitimo tij welding gin chumbe mage ma bende iwang'o. Okay, koro ng'ene kae ka wan e idara mar welding kati ng'eni koro wadili kod chumbe mopogore opogore kulingana kod kaka customer bende dwaro. Nitie customer madwa ma pesa ne ok ochopo tedwa mondo itimne service. Inyise mana ni koro kar mondo wati kata gi chuma mar kaka koro ineno kae ni kaka mineno ni mai watiyo waloso dhoode ni gi 2x2. 2x2 ni en pesa ne malo ma jomoko ok nyal yudo. Koro wan gi 2x2 wan gi chumbe moko bende ma inyalo loso go ot kata 1x1 kata 1.25. Koro watimo gi kama duto gin kamano ni mondo mi customer ka customer oyud kama onyalo ringe oyud lainde bora tu ni wan wawegi ok wamis ng'ama nigo kata ng'ama ni e diere kata ng'ama nigo kabisa mago duto odwa mondo wami service. Anno mwandu mopogore opogore kanwa biere duka ni kaendi akendi gin mwandu mopogore opogore mage ma bende uwang'o mana kinyalo nyisi nyakwar mga jwang'. Mwandu waloso gates mag kaka koro mineno manie toki no mana sliding gate ilose kaka oselose no to watimo ni modification e site alafu nitie jok moko mohere kitchen sliding omiyo owe space being ni sliding odhi gi conchiel koro kata ka space ni tin to gate wano nyalo donje kanyo. Aya waloso drisni manyasani waloso dhoudi manyasani miluongo ni tube doors wan gi grills wan gi balcons wan kod waloso nyaka gimoro amora mar chuma wan wathedho. Lucas akeni chumbe ma bende utiyo godo ma bende waseneno kuonde gi akeni ugolo gi kanye? Chumbe wagolo hardwares madongo kech karwa ka wan gi kamuindi moro nitie king kamalo ka to moro bende ni bypass mwalo kocha koro joge ma miwa chumbe and then sama koro wan wasebedo customer gi inyalo po kata kidhi ire nyise ne miya chuma to podi yudo ka podi ionge pesa to nyise ne ka wa chuma mondo idhi tigo to ka semi pesa idwoko. Koro en bedo ja adiera e weche duto to Nyasaye timo ng'ato maber. Nengo mar ngima oidho ji yuak ni mwandu mopogore opogore oidho akeni chumbe bende oidho nikech ang'eni ni jal ma bende nochako weng'o chakre higa mar 1998 nyaka sani king'iyo nengo mago mag chumbe e kinde thuolo mag higni gi te diwach nang'o giidho koso gilor? Kaka an na weng'o chon chumbe sani baro wandasi nikech iyudo ni kata gima nwanwang'o ndalo mano watiyo sani ok wanyal yudo nikech idwa ni tim service mana ile mane ni chako gocha service ng'eni bing ni ng'ato oseng'eyi o expect ni gima ni timo nda higni 2 mokadho pod idwa ni tim sani koro ng'eni dhi chuni ni mondo itimne mana service maonge shortcut. Koro gima timo gima wayudo mashida en ni chuma ni malo koro gima dwa yudo matin madwa donjo godo e ot iyudo ka chuma na gini laro kodwa koro mago gik ma wayude iye ka ngima biro matek faida mon wanwang'o koro iyudo mana ni koro ibet kama ni maintain tiji lakini ohala mawuok malong'o malich maditem ng'ato malo to onge. E chenro mar poko pogore pile ka pile wacho ni nyaka bed puonj wacho ga ni lokruok e yor dongruok akene ne jal madeher chako tij welding ang'o madinyise ang'o madwarore mar mondo mi ng'ato chak tij welding? Anyalo mana nyiso sana kijende ma sani mabiro anyalo mana nyiso gin nikech nyithindo mang'eny kata jonyuol moko osebedo ka wacho ni in iremi e penj dhi tim welding in itimo ang'o dhi tim welding ma adwa na nyisgi ni welding ok en jomorem kata jomo ok dwa dhi skul nikech skul kae be wayudre nikech kata ka ineno ni mondo iremi e penj dhi timo welding kae bende ok wabidwari nikech kata ka ok wadwari kata ka wadhi dwari to kidhi tiye ka ok idhi skul kae dwaro mondo isom nikech idhi miyi measurements idhi mondo ing'ad ango mar drisa
idhi mondo itim to gik midhi timo go idhi timo go chuma monyiew gi pesa mang'eny. Aya koro ino kidhi skul aro kidwa dhi skul nidwa dhi timo welding. Aya koro bi ketho chumb ng'ato kata malawo milion achiel idhi golo kanye. Koro onge kama education ok dwarre. Number 2 wacho ni kijende masani ni onge yiero tich. Nikech an ne bed na yiero tich di koro kang'e ni an kama antie. Nikech an ok ayiero an nong'isa gi nyathiwa to tija manong'isa gi nyathiwa no na here bo konya nyaka sani. Sani kana biro Nairobi kana an gi 20 years, sani an ng'ama gi 40 years, sani aduong'. Iyudo ka koro sani pod service ne matimo. Manyiso ni an gi gimomiyo pod entie kuoma to nitie gima yude gima ok yude gimoro ok dibedie ndalo no duto. Koro anyalo mna nyiso kijende ne kik uyier bing ni eni chenro manya Ramogi be kuro kelonwa e yor hono kamae wawinje nyaka dhowa ang'e ni jopiny te winjowa. Wakauru advantage ni mundu ng'e nikech an bende ok aging'eya to gipomna ka gibiro ira. Koro wacho mana ni nyithiwa matindo gini timuna tima watimo tijini kendo skills dwarre kama ng'eny. I mean ni ndalo ni waloso gik ma design machal kama to higa ndalo moro biro kae makendo design mwaloso ni kendo dhi pogre idhi dwar design kendo manyien ndalo no. Manyiso ni girwa mwatimo mag chuma kata kedhi balcons kata kedhi canopy moko mag ginene kata kedhi car parkings gi yudo kamago mana welding lilo chuma nyaka dwarre. Onge kama chuma ok dwarre. Chuma dwarre gedo, chuma dwarre kila mahali. Kidhi parkings gi kuta kuma jotelo madongo dongo ywe kumi madhe soda kamiti me arus kamiti me gimora mora functions go yudo mna gik muchung kanyo gi mna chumbe to mago doro mna skills. Koro ananyiso jowa nyithiwa matindo ni kik uyier ka ng'ato se amua ni dwaro mundu puonjri tich mundu ng'i tij chuma tenu biya mundu puonjri. Wadak e piny ma bende wantiere gi lony manyasani, designs mopogore opogore ma bende utiyo godo nikech aneno moko gin designs manyasani. Ugolo kanye designs mago? Piny olony nyathi mama masani kiloso gimoro sijui moro motimre customer wacho ni koro mae tang'o. Koro mano kodwa ni customer penj ni mae tang'o. Customer onego bed ni penjo ni magi maber machal nade. Iwinjo manyiso sama sani koro wadwaro designs wadwaro e net wadwaro e mbui kwa wacho ni kato dwaro ng'ato nyalo da gocho ni Lucas adwaro the hot ma latest. Koro idhi chiedhi to chiedhi nade gi dot ma latest adhi gole kanye kidwaro dot ma latest idonjo mana e net tin mane mbui kanye te scroll te wacho no okay iyiero na dhudi moko kata par ingise ni select one of these 10 of the 10. Koro yudo no o clear oketo ni ma kanyo ni mane modwaro tisem na yudo gimodwaro ni sem na yude enie pachi ni wi tibet mna kode tilose yudo mna gima nyien modwaro. Wadak e piny ma ji duto to no wachi ni wantiere kod kit pok mopogore opogore. Ne jal mantiere gi pok samoro wuoro miyo nyathi janyuol samoro mantiere gi nyathi mong'eni ntiere gi pok. En paro mane ma bende dichiwne? Nyalo mana nyiso janyuol man gi nyathi man gi pok kata nyathi owuon moneno ka en gi pok. Aparo ni kaka piny chal ni nyikwa Ramogi onge tich onge. Koro tich ng'ato ka ng'ato generate tiji owuon. Ng'ato loso tiji owuon. Kaka koro an ma endigo ma ofisa ma ng'ato magola onge an gi license an gi kila kitu makibiro kata nyaka be wawuon to idwa timo nang'o. Adwa na nyis joma man gi pok ngene pok en talent. Ng'ama nigi pok ti kod pok no e sama iwinjo ka pok no onego ti kode. Manyiso niya ndalo ma chance moro yudre mar timo gimoro ti kode ndalo no nikech ndalo moro biro ma in gi chance no in gi pok no to pok no ok okonyi. Manyiso ni sama pod yang kata pod tin to seche mo pok no nego konyi nikech ndalo moro biro ma kata ka koro ansani nyundo no sani higni moko apar mabiro kata 20 ka bitingo kata nyundo moda agogo chuma. Manyiso ni ndalo ma analo time gino ne monego time ma ndalo ng'ama nigi pok anyalo mana wacho ni onego larre kod pok neno. Aparo ni achiedh nade machielo ma bende samoro no kilose Lucas welding kendi samu wang'o don neno ka nitiere mach to bende nitiere lights kata mana mang'eny igni duto te isebedo kata mana kiwang'o chumbe ere kaka iritori to paro mane madinyis ng'ato madwaro chako welding mar mondo mi oritre? Ti jomoro wang'o chumbe ni ng'eni jomoko bende oseringe ka ng'ato wacho ni an ng'eni wang'o rama kacho mokadoge to maber ma mang'ina mito ke doge nikech an wayudre ni koro mane gi badi tim and then koro ochalo gima bende ok dingi kode nikech mach en mach to del ma dhano en kaka Nyasaye nochweye ok di control ok di wacho ni koro wan wang watek ga ni koro wan wang'e majo ni koro wange watek alafu bende ok en ng'iyo en ni nyaka ji protect nyaka kitie workshop nyaka rwak overall
nyaka ibed gi goggles kata glass mar weng'o. Kaka ineno jowadwa gi joma wan go gin mana gi gik mag weng'o, nyaka ibed godo mondo iji protect. Alafu nitie kaka bende sama koro bende kaka nyithindwa karo ka wuok ta gineno to nige kata chak moro bende gimadhe, at least giwinje ka nikech chak no nyalo miyo kata at least kata ko ol kata ka wang'e cha be koro nitie kaka obedwa time, siwinjo ka nitie gimo chamo. And then ng'ani be nyaka yieng', ng'ani be nyaka imi pesa ne, nikech wang' nyalo rami kata ka kata no wang' ne marami orami nikech itiyo matek idok ot nono. Yasachiel mano kata gimoro manya timi. Googles kata mana ngolo mabende wacho go mabende uweng'o godo kuonde gi ugolo gi ganye. Nitie mopuodhi mag weng'o, nitie maka mana nitie goggles mopogore opogore. Sana nitie mag weng'o, iyudo gi hardware kaka arbak magwa gi. Kidhi ka minyiewe chumbe gi, kidhi penyo nitie goggles mag welding tidhi miyi gi, gintiere. And then ok gin bei matek. And then kendo nitie glass mana moket mana mar weng'o, en ma black. To iyudo ka samoro jowa matindo gi tinde ok dwa tiyo kode, gidwa tiyo gi goggles mag weng'o no. Koro gimane waneno ka sama ndalo puonjowa to nipuonjwa kod glass mineno ka maliero wiye kacha cha, king'iyo mbele kacha dheno ka nitie kiyo moro kanyo. Glass no nitiere, en okonyo nikech ogeng'o. And then welding ni oweng'o gik mang'eny. Welding nyalo ramo wang'i nikech iro chemical mar rods, mar welding rods mweng'o no, chemical molose go iro neno nyalo ramo wang'i. And then kendo match light no wuon kaka en direct no ong'eny. Kech kineno mashinde gi en 240 volts. Mangiso ni gino capture okawo mach mang'eny. Mangiso sami kete mo ochwere wang'i no kata ka koro iro onge, mano wuon wen be nyaramo wang'i. Gimachielo mabende aneno kar welding kanya kutigi kod teko mar sitima. Akeni welding gi teko mar sitima, dibed ni welding tero teko sitima koso nang'o? Inyalo mana somonwa paro. Welding tero nengo sitima mang'eny. Nikech sama wan gi tich mwatiyo kata mfululizo kata dwe achiel mangima, iyudo ka bill machulo ka nikech an gi mashinde karibu 4 matiyo te, grinder bende karibu 3 mabende tiyo te. Akoro waketo gi kanyo gitiyo to wan gi tich ma mfululizo, ipo ka wachulo siling kata 16,000, 18,000, mano wachulo dwe mar stima. Koro en malo nikech ndalo manene machon mane ndalo mane mono puonjre kata ndalo mane tiyo mane ondika kata ndalo mane pok piny okasra ahinya, kata kana gi tich kabisa ne achulo kata siling 6,000 kata 8,000 kende kudu rumo. Sani odabo chulo 16,000 kidhi mbele. Kwatieko chenro mar pogore Lucas, samoro nyalo mana somo nyaka Ramogi jwang' paro ni Lucas dibed ni mwandu mabendi loso gin mana Nairobi kende emiyudori koso nyalo kata mana koge pinje mamoko kata mana gwenge magwa, bendi in thuolo mar chune gi namba kanyakla kod mbui mabendi yudorie. Anyalo wacho ni kwa Ramogi jwang' ni sani wabase kamoro ni Utawala Embakasi, Utawala shopping mall. Namba mar simu an thuolo anyalo miu nikech jadhano koro chopo kama koro ng'ato gero na jadha odegi. An anyalo mana kwayo ni ji wagere uru, wan jok ma ok jomibadhi. Ng'eni ndalo moro welding wane ka gima nokethre kabisa, ni ja welding ni biro chandi, ng'ani fundi ni biro timre nade. Mano kiketo kamano to ok dwa chopo kama chopeni. Otherwise watiyo tijegi kuonde duto. Wan nyaka gi generator ma kata kapo nono ni in kama ok enge stima to wanyalo chopo kanyo bwa wang'ni bwa tiek. Wanyalo tiyo, wan tije watiyo nyaka kuonde up countries, watiyo nyaka dala, nitie tije mwasetiyo nyaka Homa Bay, wasetiyo nyaka Siach wakucha, jomoko bende biro nyaka irwa ka to waloso negi to deliver negi kamano. Koro wan tie kaka wanyalo yudre en namba na mar sime. Achako wacho kendo ni onge kama ok nyal chope. Wanyalo richi nyaka Ramogi jwang' gi tich maler kendo ma onge wach mora mora. Inyalo nyiewo kata material e dala ni kanyo kama intieno to wabiro to watiyo ni kanyo, wakelo funde to watiyo ni kanyo kineno in material menyo no to atiya. Otherwise koro kwanyalo chiwo namba wapo nyalo yodwa en 0723 95 81 94. Achaka anuoyo 0723 95 81 94. Koro akon joluo be anyalo wacho nyaka gi dholuo 0 7 2 3 3 95 81 94. Kibiro yudowa e Kogelo Welding and Fabricators,
www.co.ke. Lucas Ogonero mwanenya kuom nyiso kit pok mabende itimo odiochieng' makawuono. Mana kamanya Ramogi jwangi kanyo bende makelo wai giko mar chenro mar pok opogore odiochieng' makawuono. Kiny makawuono pok mabende wakelo ni gwenge mag Utawala mantiere buore Nairobi. Duka mabende antiere en duka mano mar welding. Mana kaka ni neno iluonge ni Kogelo Welding and Fabricators. Osechiwo namba ne kanyo bende osechiwo mbui mabende oyudore. En geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek mabende inyalo ting'o e chenro mar odiochieng' makawuono nikech pok opogore. Wawacho ni chenro manego beni kelo ni pok ahinya lokruok e yor dongruok. Warad kendo juma mabiro en saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi, chenro mabende tayo kod an Sharon Ongao. Oritur masane.